Lipodno kawadhi nyime oyudo ni Gavana machon ma kaunti ma Samburu Lenolkulal gikone to koro ogo fwai mar omenda mohewo shillings milion 84 kata twech e jela kuom higni 8 bang' doho ma Milimani yude gi ketho mar yako omenda mag kaunti ma Samburu kendo timo ohala gi kaunti kotiyo gi kambine owuon. Ji mamoko 11 ma bende ne gin apisas machon mag kaunti no bende ogo fwai mar omenda maromo shillings 700 moro ka moro kata twech e jela kuom higni 4 bang' yudo gi ketho mar tiyo marach gi apises mage. Ng'eto ma kamano biro bang' Gavana machon no chwalo kwayo e doho mondo mi ng'adne bura maok mar twech jela kaluwore ni en kod ting' mar familia mare, gino ma doho ne nodeo. Doho no bende ong'ado ni Lenolkulal ok owinjo yiere telo moramora kuom thuolo mar higni 10 mabiro. Kata kamano, Gavana no singo chwalo ywak mare e doho mar aywagra kaluwore ni ok oyie gi ng'eto ma kamano. You are in custody, so I've also considered that. So for that sentence, you pay the entire amount or you serve the entire period for the two of you. Accused person, you are hereby disqualified from being elected or appointed to any public office for a period of 10 years from the date of this particular judgment. I'll order that accused persons, you have 14 days right of appeal. It's your right against the judgment and sentence by this court.